Wadhi e gwenge mag Nyanza nikech tuke mag Nyanza Regional osebedo ka tugo maber kendo weche tuke omako mach kuno, timbe moko osedhi dala, moko pod nitiere. Tuke mag skunde sekondari gwenge mag Nyanza madhi nyime kaunti ma Bay kiny donje finals bang' tuke mag semi-finals mane ogo odiochieng' ma kawuono. Tuke mane ogo kawuono, Yala ne ong'ado tiko madonje finals mag tukego bang' rodho Maseno 1-0 ka Kisumu Boys bende ogolo oko Gendia Boys e semi-finals bang' rodho gi 3-0. E picha adhula manyiri, Lwak Girls ne ogoyo Kobala Girls gol 1-0 manyiso ni Lwak dhi romo gi Nyakache finals ma kiny mane ogolo Magina Girls 4-2 e pich achoma bang' okamodhi mar 1-1. Kocha mar Lwak Girls Kevin Omondi nyiso geno ma en go ni tim mare dhi kawo kombe pich adhula mag nyiri odiochieng' makiny. Timbwa ne waloso maber kendo ne wang'eyo ni kind of preparation mane watimo, team ne wang'eyo ni dhi chopo e finals. Kombe ni wakawo nikech 2023 ne wakawo kikombe ni, to kendo this year ne wa prepare ni kikombe ni wakawo kendo wadok go Siaya. Dan head coach Makobala. No quite expect no anyalo lose game ni because no prepare nyithindo maber. But kaka Nyasaye ochano, kaka nyithindo tugo, nyithindo jituma, kata jibo neno te, nyithindo jituma kabisa. Yeah, but it is not our year. Yeah, but we wish Lwak all the best. They have a good team. Puoch gi pak ne Lwak Girls kendo Kobala bende puoch gi pak Nyakach ma bende Magina ne orido ne nyaka e finals